Gavana ma Siaya James Orengo onyiero weche moko mosebedo ka fuong'ore ni MCAs ma County Assembly ma Siaya chano mar pedho paro ma thiche oko kaluwore gi chung' mare motegno mar kwedo winjruok mar ODM kod UDA kaachiel kod yiero ma jatend piny William Ruto e tielo mar ariyo. Orengo nonyonore ni onge gima biro buoge kendo jiwo joma chano pedho paro mar thiche oko e apisi mondo tim mapiyo nikech ok obi loko chung' mare mar kedo ne telo makare e pacho ka. Le manade moingo le mane moyogo wago moterwa e jela mwaringo nyaka Tanzania nyaka Zimbabwe nyaka Uganda maduogo go chuka giri e ndege achiel kaka mabus moterwa Kamiti moterwa nyaka Naivasha. Le mane maingo mano omiyo an onge gima luoro, an pache matiyogo kendo watiyo gi kaka chama mar ODM nolosi kendo gi pach Raila Amolo Odinga. Wan kako wuotho en mana timo chango matin kaka nchon wadhi Busia tineno sani gik matimore e chama gi joma mokogo gin gik ma jochakra Raila Amolo Odinga ne ok ne. Inyalo neno kata mkutano ma chama ma ODM chopo 7 ng'ato ka ng'ato biro gi mare kod pesa matiyo. Wan onge ng'at moro matiyogo, wan gi ji man gi paro achiel kendo ma dwaro dhi kama Raila ne dwaro mondo joluo gi jokenya odhiye ema chiko tir. Jotelo mamoko mawuok e gwenge ma masawa mar Kenya wacho ni gibiro siro dwaro